Machiegni jahera mar penj laktar kokale Ramogi Tv kamwacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andruth Otieno, aduoko ni erokamano makende mar bedo kodwa odiechieng' makawuono. Amor mokado ni wendo wakedo daktari wasechopo studio. Machiegni daktari ibro nyiso jogo masamoro romo kodi okang' mokwongo ni nyingi ng'a, in nyakanye, in laktar molonye weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel. Erokamano ahinya. Nyinga laktar Adhiambo Koga, alonye thieth mar joma mine ta nyakano kochogo. Erokamano nya Dr. Koga, amor mar bedo kodi odiechieng' makawuono, kendo kawuono daher mondo miwago mbaka kotenore kod chandruok kata tuo mathoro chando joma mine ma diere magi pek. Iyudo ni watiere ga kod pressure e diere ma mine pek. Ma ema kawuono daher mondo miwakete maino, nikech thothne ji ok ong'ega kaka ji nyalo time kata kaka ji nyalo bet mondo mi kik giyud hinyruok kata chandruok. Kamano. Koro kawuono wabrowe tuo mar pressure ndalo ma ng'ama miyo pek, to tuo no en tuo mayudo gi mana sama gi pek no kaito orumo sama koro gise konyore. To en kidienje 4. Nitie tuo mar pressure miluongo ni preeclampsia. Koro mano pressure idho malo kaito nitie kako oketho fuonde del mar ngama pek no. Kaito nitie moro miluongo ni eclampsia. Koro eclampsia en tuo mar pressure to oketho fuonde kendo okelo rieruok kuom ngama miyo. Kaito nitie tuo mar pressure mar kidienje mar 3 miluongo ni gestational hypertension. Mano pressure ema idho biro malo to okoketh fuonde e del ng'ama miyo. Kaito machielo en tuo ma pressure miluongo ni obiro sama ng'ato pek to ncha en gi pressure. Koro ng'ama niga gi pressure e ngimane to kobedo mapek koro pressure no medore. Iluongo ni gestational hypertension kata preeclampsia oluore ewi chronic hypertension. Ng'ama ncha nigi tuo mar pressure. Kamano. Ipimo no kata ni gin kidienje 4 mopogore mag pressure mathoro mako joma mine mapek. Kaito wacho ni ng'eny ne bende en ga mana tuo mamako mine seche magi pek tok ne ka gisekonyore to bende olala. Ang'o mathoro ga miyo pressure nyalo idho kuom ng'ama miyo kopogore kod miyo mantiere gi pressure ma ochako bedo mapek mochako oluore gi pressure mar pek ni? Ang'o mathoro kele kuom mine mapek? Koro sama ng'ato pek ni ing'eni del tiyo matek moloyo. Nitie kaka leche del lokore, to mondo miyo nyathino oyud chiemo kata muya moromo to adundo gwecho matek, to ler be onego beni remo kadhe matek. Koro nitie joma leche gi go ok bed kaka joma moko makoro sama pek no to gibedo mayom. Koro ka gibedo mayom to kata ka remo kadho matek to pressure ok idh malo. To ka in leche ni ok yom kamano kaka joma moko, to sama koro remo kadho matek to pressure idho malo. Emomiyo iwacho ni leche ma ng'ato nyalo bedo mayom kata mok yom, ma seche mok gi yom pressure nyalo idho malo nikech remo riyore mondo mi okal e ler. Ang'o momiyo ga ler nyalo bedo ni otegno kata ok yom? Koro mano nyalo bedo kako nyuoli, iluongo ni genetic. Nyalo bedo kaka idak. Ka in gi dak moro ma chiemo michamo kata tich mitiyo mi bedo gi leche matek nikech mo manie del dhi to muonore e leche to dino leche go. Koro ka gisedino leche to koro remo nitie gi kamatin ma onyalo kadho to pressure idho malo. Kaito nitie joma moko manigi tuoche moko mopogore makelo pressure idho malo, kaka tuo mar thyroid. Iluongo ni thyroid en ga fuondi moro manie e ng'uti kae mi neno ga ka jomoko yudo goita. Koro tuoche kaka mar thyroid no, mar sukari, mar nyarogno, jok manigi nyarogno makoro okethore iluongo ni chronic kidney disease, to leche gi osekethore kuom tuo ma gin ga gono. Koro pressure idho malo sama koro gi pek nikech tuo mancha gin go. Ileno na maber mokalo. To kipimno ni seche ma pressure mako ng'ama miyo mapek, thothne obiro ga e kidienje mane, nikech wantiere ga kod trimesters mopogore, wantiere kod mokwongo nyaka mogik. Thothne pressure mar mine mapek athoro ga yudo mine gik e okang' mane mar ng'ama miyo kapek?
mang'eny yudogi e trimester mar 2 gi mar 3. Ka oyudi e trimester mokwongo no, to mano tiende ni in gage gi pressure e chakre chon. Koro mabiro ka kipek mama koji ka gipek kende to thoro biro e trimester mar 2 kata mar 3 kata bang' ka kisenyuol kuom jumbe 6. Mano pod wakwano kaka pressure mag joma mine mapek. Moro Dr. Koga nyalo leronwa mana ni e trimester mar 2 kachiel kod mar 3 ni lokruok mar ng'ama miyo mapek e del chalo nade, nikech kaka wanene picha ni ma akore en miyo manyalo bedo e trimester mar 3 manyiso ni oikore kata nyathi oseikore. Ang'a timore e del sechego mok timre e okang' mokwongo cha momiyo pressure ni idho e okang' mar 2 kata mar 3 kata tok jumbe 6 kosenyuol. Koro trimester mokwongo no sama koro del ikore mondo miyo obed ni omiyo nyathini muya kata remo moromo, to nitie kaka leche bedo mayom. Kaeto kobiro trimester mar 2 kendo gidok kaka nyicha gen. Koro emomiyo trimester mokwongo no sama koro nitie hormones makelo leche mondo bed mayom mondo mi koro giikre kuom ijni. To hormones go koidho giketo ler mayom, kaeto koro gidok piny kuom trimester mar 2 gi mar 3. Emomiyo ineno ka koro leche ok bi bedo mayom kaka dwarore, kaeto koro pressure idho. Pressure kuom mine mapek mane twakwa odiechieng' ma kawuono. Seche ma ng'ama miyo pek to entiere kod pressure, onyalo bedo kidienje mopogore opogore e 4 mane leronwa ka. Chandruok kata hinyruok mage ma tuoni nyalo kelo ne en owuon kaka ng'ama miyo kata gi nyathi kata ng'ama miyo kata nyathi kende en owuon. Tuo mar pressure ni kelo chandruok mang'eny. Kuom ng'ama miyo onyalo miyo koro ibedo gi tuo mar sukari, onyalo medi tuo mar sukari ka nyiche ionge gi tuo mar sukari, onyalo ketho nyarogno makoro nyarogno ok nya tiyo maber, nyaka dhi mondo oluok remo kata koro nyaka olokni nyarogno, iluongo ni transplant. Onyalo ketho adundo, onyalo mi gimiluongo ni stroke koro e ubongo ka remo ringo matek, ting'eni remo nyalo muocho ler mag obwongo makori bedo gi gimiluongo ni stroke. Kaeto kendo onyalo kelo chandruok mag chuny. Koro gik ma chuny losoga ok olos maber, to chuny onego bed ni oloso, nitie gik moko kanyo ma duono remo ma keto remo clotting, iluongo ni clotting, poto mar remo. Gine onego bed ni koro sami dhi nyuol cha, nikech ng'eni kisenyuol to nyaka remo wuogi, to gikelo poto mar remo mondo mi kik remo wuog mang'eny. Koro sama giseketho chuny to gigo kibi bedo go, koro sami nyuol cha inya yudo chandruok mang'eny ka remo wuok mang'eny. Mama giduto te Dr. Koga timore seche ma miyo pek ni kos gini nyalo timore gi tedi chiel seche ma ng'ama miyo pek kos achiel nyalo nyuolo machielo gidhi adhiya kamano ma gipo ka kendo koro ginyo ng'ama miyo. Ji opogore to ginyalo timore gi te, kata kori nyalo yudo mana achiel kaka nyarogno makethre kata dundo kata ubongo kamano. Ni leronwa kata ni thoth ne kidieny mar pressure ni seche ma ng'ama miyo osekonyore to ka kosekonyore onyalo lal owuon. Seche ma nyarogno nosekethore e diere ma ng'ama miyo ne pek to yudo tuo mar pressure ni kata odhi oyudo stroke, itimo nang'o koso koro ma koro bobedo condition mobo dak godo nyaka? Nitie moko ka koro oyude chon, kotimore mana sano to odhi mo neno daktari mo okete e osiptal ochak thieth tinyalo kony. Kaka stroke no nyalo chango, kata nyarogno nitie yedhe kata dialysis, luoko remo no nyalo konyo makoro fuondego chango. To nitie moko ka koro sebudho to nyalo bedo ni koro mane ng'ol ma ng'ama miyo no bro bedo go nyaka chieng'. Emomiyo wadwaro gani tuo mar pressure no onego bed ni yude chon, iyude mapiyo sama kori idhi e clinic tipimi. Sama idhi e clinic no mondo ket thieth mabro mono mondo kik yud chandruok le, to kata ka chandruok no odonjo ti ithiedhe mapiyo kapok obudho. E seche ma ng'ama miyo pek onyalo bedo ni en e dwe mokwongo, mar 2, mar 3 kata entiere jumbe mokwongo gi, en ang'o gini ma ng'ama miyo nyalo timo mondo miyo ritre kik obed kod kidieny mar pressure ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono?
gimokwongo nego beni kodwa bedo mapek to en gimopango. Mangato maka ich ni koro onego beni pango maber. Pango maber tiende nago Dr. Koga. Kapo kimako ich no to in ga gi tuoche moko kaka masewacho seche moko in gi tuo mar pressure no ma koro poki bedo mapek kata in gi tuo mar sukari kata mar thyroid kata mar nyarogno idhi neno daktari to daktari neno ni tuo ni ne ochopo kanye ene stage mane kaito obro ngisi ni inyalo bedo mapek kata mondi rit mondo githiedh mano mondo giketi kama koro kata kibedo mapek tok bi medore. Kaito kise dir daktari mupimi to wacho ni gimora mora ni kare to koro inyalo mako ich. Kise mako ich to nego beni luwe clinic. Koro clinic no ipimo ga pressure pile ka pile kidhi e clinic to nyaka pimi pressure. Kaito nitie ritruok ma ini wuon kakidak. Chiemo michamo gi rie fuonde ma onego beni timo e ngimani mondo ibed mana ka ngimani iluongo ni afya ni kama ber makata koro kibedo mapek to tuo ni ok nya donjo kuomi. Chiemo michamo okicham chumbi mang'eny, alote michamo mang'eny, gik mochiel mang'eny okicham, kaito imodho pi mang'eny, gik makamago. Koro inyalo bedo ni ng'iyo gik michamo gi kakidak. To nitie be gik moko kaka kong'o kata ndawa okonego be nitiyogo nikech magi be medo ketho ler makoro ok gibi bedo mayom kaka dwarore. Maki mako ich to koro tuo mar pressure no nyalo donjo kuomi kamano. Wakawiyweyo ka waduogo to wadhi nyime kod tuo mar pressure kuom mine mapek wantiere kod Dr. Dhiambo Koga e studio kendo lere maber mokalo. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Jamni kata chiaye mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofni gi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiaye ahinya ka chiaye ochako bedo kod paro mar achiedh nade. It's a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. The Voice Africa Season 1 is finally here. Stand a chance of winning $100,000. Registration is now open. To register, visit www.thevoice.africa. Fill in the registration form. Submit a 1-minute video clip of yourself singing without any instrumentals. You need a valid Airtel line. Registration closes on Sunday, November 20th, 2022. Music, your passion. Africa, your stage.
Connected by Airtel, the most affordable network. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Olive Limited, yango nuna Serian Ridge Phase 3, egwenge makimuka, engong, apaya mar ngong suswa. Wan ko title deeds moikre, beacons mosegur, yorba pa mabere kindigi, chiel moluoro gite, pi, stima, kendo en but skul masirikal, koda luore mokwe. Magi duto de nengo masiling 650 kende. Lo madirom 50 by 100 kata an eighth of acre. Tudri kodwa e namba mar 0704-300-300 modi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre ka 19 dwe mar 11 higani kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive, securing tomorrow. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Moningo watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyakwatim capacity building one network with the health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi chienge sukangeso sa deko tieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Dial *860*419# to get Oyo Daktari. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'io pressure kuom mine mapek. Daktari wacho wach moro kanyo mapa ni joma mine nyaka koro chikitgi maber ni sasa mang'a mamiyo poko mako ich nyaka kuongo dhir daktari. Ng'iya ne kaponono ni nitiere kod tuoche mopogore opogore kaka tuo mar pressure, mama wacho ni tuoche mag sukari kachiel kod tuoche manyalo bedo e dend ng'ato. Mondo mi daktari monyisi ka iikori mar mako ich kata ka oyo. Ma en gima mine te onego beni timo koso mine ma kosechopo higni moko to onego beni timo mondo mi wageng'a tuo mar pressure kuom mine mapek. Mayo onego bedo mar mine te. Kaka wawacho ga kata ng'ata onego beni higa ka higa idhir daktari mondo ng'iye ka afya nini maber. Kamano iluongo ni preconception counseling. Koro kwa wach ni kisechopo higni moko kata kapok ichopo higni moko to imonegi dhi en mar ng'ata ma dwa mako ich to ber kidhi e higano kuom higa nyaki ne daktari dichiel. Ma kik ng'ato maka ich ni koro mako ich ochopo maber en ni dhi neno daktari mondi tadwa wacho ni jok manigi tuoche mopogore mwasewacho manyalo kelo tuo mar pressure no sana gine monego gidhi mondo gine daktari higa ka higa. To joma moko ma koro gionge gi tuoche mamoko to ber ka gidhi neno daktari to kochuno. Ero kama na ilero nwa kacha ni ng'ato nyaka dhi neno laktar mondo mi ng'i dende maber ka ber mine te tainya nyaka poki mako ich higa midwa make ich no mondo mi wageng tuoche kaka mag pressure mag mine mapek nikech obiro gi complications mang'eny kaina mani ilero nwa ka complications keko ng'eny ponono ni okong'e maber wabo mulo mago kendo bang'e matin. E seche ma ng'ama miyo osemako ich moro noko dhi neno laktar kapok omako ich to
owinjo ka dende ok ber ahinya, nyalo bedo kidieny mokwongo, mar ariyo kata mar adek, mar diere ma opek ni. Ranyisi magi ma kowinje dende to nyalo tich ni nyaka bedie ni entiere kod pressure mar joma mine mapek, mano po nono ni onge ga kod pressure e kit ngimane. Ranyisi manyalo bedo en ni ool ahinya, kata koro wiye bare, owinjo ka adundo gwecho matek, onyalo bedo owinjo ka wirawira make, to seche moko onyalo bedo kata nogore piny ma pache lal kamano. Mano nyalo bedo ni pressure ema oidho malo, to onego bed ni odhi neno daktari achiel kachiel. Mathothne ok ni en aina olo mar mako ich, olo ma koro dhi ahinya nyalo bedo ni pressure omedore. En olo ma koro ok inya kata timo tije moko matindo ma yandi time ot kata e dakni mayot. Gimoro kaka seche moko tedo, kata bete kom ni kori budho gi ji nyalo bedo matek, isiki ninda, mano ber kidhi osiptal mondo ong'i. To joma mine mathoro bedo kod kidieny mar pressure ni, kwan gi nyalo romo nade? En common machalo nade, daktari? En kwan mawacho osebedo komedore. Osebedo koidho? Osebedo koidho nikech ng'eni kaka ji odak sani, ngima ma sani opogore gi machon. Koro inyalo yudo piny mangima gipogore, to Kenya ka be upogore matin, lakini en gimoro atamalo ma 10 kuom mine mapek. Ma en gima ng'eny. En gima ng'eny. Tiwacho kata ni thothne obiro kotende kod kaka ji odak sani opogore kod kaka ji odak chon. Thothne wacho ga ni kata bed mana ni ji olony machal nade, nyaka ing'e ni kaka ne wadak chon, maka nitiere kaka inyalo dok chien ahinya e yore mag chiemo, e yore mag dak, to wanyalo ga temo mondo mi wadog chien. Ang'o ma sani ji timo ma ok ber ahinya mochwalo pressure ni kuom joma mine ahinya mine mapek? Gima okwongo en chiemo wachamo chiemo ma obedo processed mang'eny, kaeto chumbi be koro gik moko wamede chiemo mang'eny makelo tuo mar pressure ni. Kaeto ngima mwadake sani yot, ok wawuoth kendo ok wati matek, koro del ok yud del ok chapni maber. Koro kata rieyo del inyalo yudo ni ji odak adaka, oidho mtoka seche te, kodonje ot be obet abeta piny, mago nyalo bedo ni kelo tuo mar pressure no. Kaeto gi gik mwatiyogo sani, kata awach ni gik machalo yore mag komo nyuol, nitie moko ma ji tiyogo kaponi seche moko kakonyuoli in gi ranyisi mar bedo gi tuo mar pressure, kendi chaki medo gi seche moko yedhe mag komo nyuol kaka mar iluongo ni hormonal, to gin gi estrogen, mano be nyalo medo tuo mar pressure. Kaeto gi kong'o gi ndawa ma ji madho sani omedore moloyo chon, koro magi be ketho leche to kelo tuo mar pressure no. Ma lifestyle nitiere kod thuolo mamalo mokalo, to kaber to inyalo wacho kaka laktar ahinya mar joma mine ni mine mapek mondo mi odogi chiemo mane ji chamo chon. Ji kik cham chiemo ma processed ahinya, ji kik madh kong'o kata tiyo gi ndawa, gik ainago nyalo kelo chandruok. Iwacho kata ni thothne sani ji ok ti matek, Dr. Adhiambo Koga, tich matek ma jako del. Samoro itiyo matek e yo machielo, nyalo bedo no kijak dendi to nitiere kaka obwongo ni jakore ma kaka inyalo timori onge. Mar obwongo no be ber, lakini koro awacho ni mag leche mag del, ginto gidwaro ga tich ma jako del. Emomiyo kaponi seche moko tiji en tij mar office, ibet piny, to kisea e tich kata koro in gi thuolo moro ma ine ot, to itimo riero. Orako matin. Kamano. Ponono ni ng'ama miyo neno ranyisi manipimonwa ka ool, ok onyal tiyo tijene mapile ma osebedo ga kotiyo, ok onyal bedo mang'eny ma odwaga ni manani osiko nindi kaka ni lero nwacha, odhi mondo mi one laktar. Tuo mar pressure mag joma mine bende en tuo ma inyalo thiedhi, to nyalo kapok wachopo e thieth kanyo kipimnwa ni ibro pima kaka kipimo pressure mapile ni, kaeto mane diagnosis ne tichaka thieth nitiere koso? Nitie kaka nase wacho chien kanyo ni ng'eni trimester mokwongo nitie ga kaka leche bedo mayom, to pressure ni dok chien. Pressure no dok chien e minete mapek. Koro daktari bro ng'iyo ka poni ni chako clinic chon,
kata seche moko en daktari ni mapile, koro en gi pressure ni misebedo kipimo kaine e hospital kata e clinic kanyo. Onyalo ng'iyo nitie idho malo moro makwa wacho kata kapok ichopo 140/90. Tuo mar pressure ipimo ga nitie mamalo gi mapiny. Koro kata kapok ichopo 140/90 lakini oneno ka kuma ne intie kapok ibedo mapek en piny kabisa to omedore mang'eny to onyalo wacho ni to in gi tuo mar pressure. To mwapimo go ji te en ni ka pressure ni oidho malo mar 180 mar mamalo kaito mapiny 90. Kokadho kanyo to mano tuo mar pressure. Mathothne ok en gimi chako go seche ma ng'ato winje ranyisi, en gimi chako go seche ma ng'ato omake ich, kaito ing'iye ipime apima kamano machop kama iwacho ni oyo inti yonge kode kata intiere kode. Kamano. Ne wantiere kache kidienje mag chiemo kachiel kod jako del kachiel kod modho pi mabende ni leronwa kacha. En ang'o kata kidienje mag chiemo ma joma mine umapek onego beni chamo, nikech achiel ni wacho ni processed foods ma ibro miyo ranyisi mag chiemo go kachiel kod chiemo ma samoro joma mine nyalo medo e chiembgi ma pile pile mondo miyo kony kikwa joma mine bed kod chandruogni. Koro chiemo anyalo wacho ni mwase wacho alode kata chiemo motede yoma manyachon. Seche moko ichwake kata chielo chiemo ema wacho ni kelo gi mo mwachielo go chiemo ema nyalo medo mo e dendi kaito koro ketho lechego. Koro kakitedo chiemo no be luore. Koro chwako chiemo ema ber moloyo chielo chiemo. Kaito ringo okawach ni ringo koro kinya chamo. Ringo ichamo lakini nitie pima okonego beni kalo. Koro kidhie daktari mar chiemo to nya pimo ni maler nikech joma mine mapek kodhie clinic to nitie gik mang'eny to nitie joma ng'eny magineno. Achiel kuom gi en daktari mar chiemo no. En ema bro pimo ni kata koro in gi tuo ma pressure kata ionge gi tuo ma pressure. Obro lero ni kako nigi chiem maber. Mondo mi sami pek no mondo tuoche mang'eny kik donj kuome. Koro nitie chiemo ma kabila mang'eny to luore gi kama ng'ato dak gi chiemo mayudore machiegni. To gik moko kaka chumbi kaka sukari onego beni iketo itiyogo matin. Daktari mar chiemo no bro lero ni moloyo. To nitie gik moko minyalo medo iluongo ni madini. Koro mago gine gik miluongo ni supplements mwamiyoga mon mapek e clinic. Supplements gi gimedo remo kendo gimedo madini e remo e dendi mondo koro gigeng tuoche kaka mag pressure go. Koro ging'iyo ni ler bro ok bibedo matek bro bedo mayom kamano. Supplement wacho ni miyo joma mine hospital mabende thothne en gima joma mine ong'eyo ni nyaka migi. To ponono ni ng'ato dwa duoko chien kidienje mag yien kata supplements ma ng'ato kete dende, chiemo kaka mamedo remo gi kainago bende ng'ato nyalo medo e diet ne, to gin kaka mage mabende wanyalo yudo mayot. Chiemo mamedo remo gin kaka ringo, gi chuny, gi alode majan, gi beetroot. Nitie gi olemo mar beetroot. Kaito olemo mamoko ge be nitie kaka gikonyo mondo mi gi med remo nikech gin gi madini miluongo ni vitamin C ma onego beni del tiyogo mondo mi olos remo no. Koro ging'eny ma en ritruok chiemo makare, duoko chien kidienje mag chiemo manyalo kelo ne ng'ato chandruok kaka chiemo mantiere kod mo mang'eny, chiemo mantiere kod chumbi mang'eny, chiemo mochiel ahinya bende koro nyaka ng'ato duok chien to ji ocham chiemo ma thothne ochwaki. Mipimo no mochwaki kata oboki. Thothne moboki tok mit ga inye dhok bate maber gi del ok mit e dhok to ber gi del. Moko go nyalo bedo ni mit e dhok tok ber gi del. Daktari ne wang'iyo kata weche mag jako del. Jako del iyudo ka sani thothne mine mapek bende jako dendgi e yore mopogore ma iyudo ka weche mag gym joma mine okaw matek mokalo, iyudo kata ka weche mag idho stairs kata wuotho okang' mang'eny ji okaw gima ino mokalo. Onego beni ng'ato jako dende kuom thuolo marom nade koso nyaka dakika mogik, nikech iyudo ka ng'ato nie gym samoro en dweche 8 kata dweche 7 to okaso matek kabisa. Ma bende ber en jako del maduoko pressure piny koso en jako del makoro
kuom miyo ma pek ma unge gi chandruok moramora kata tuo moramora to nyalo chako chieng' ma koro obedo mapek no nyaka chieng' monyuol. Onyalo jako del. To wawacho ni inyalo timo jako mar del moramora mok mana ni mar ting'o, iluongo ni ting'o weight, chumbe matek. Mane ma koro nyalo hinyi moloyo ni mondo konyi. Koro kata go abal, reto, ringo, magi nyalo timo te. Kata miel ma ji miel e gym, mano oyiere. Wadogane e weche mag ne wang'iyo kata weche mag chiemo wamulo kata weche mag orako, wang'iyo kata diagnosis ma bende niwacho ni pressure ni chako pime ka ng'ato mako ich nyaka e seche ma ng'ato okonyore kata minyalo chich ni nitiere kod pressure. E seche ma oseyud ni nitiere kod pressure mar mine mapek ni, thieth ne to chalo nade? Nitie yedhe mag pressure maduoko pressure chien. En yath achiel mimiyo ji te? Ok en yath achiel, gini yedhe 4 nikech ing'eni yedhe mag duogo pressure ng'eny, gi ng'eny kabisa chiegni 100. To ing'eni sama koro ng'ama miyo pek to nitie nyathi, koro onego wang'i yath ma ok bi hinyo nyathi kata dongo mar nyathi. Koro nitie yedhe ma oyenwa ni mondo wati ka ng'ama miyo pek, mago kende mwachiwoga. To gin 4. Wamake amaka kanyo kwa duogo tibo nyiso wani e seche ma ng'ato samoro ok odhi ir laktar molony, nikech kaka samoro ng'ato dhi e kor gweng' kati wacho ni ma en yadh pressure, to samoro en achiel kuom yedhe manyalo kelo hinyruok ne nyathi. Ere gima onego bed ni watimo? Kik isudi, kik idhi mabor, wakaw yweyo ka waduogo to kama wawe godo no ema wadhi godo nyime. Kik ikaw hola mabiro tami chulo, kendo kik ikaw hola moingo omenda ma ichuli kata ma iyudo dwe ka dwe. Ngeso ka ngeso chakre saa 3 okinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, Tuko full dark, Kimaso, Sitendawili, Kodalunga. Wasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, sigani mamichna. chuo gik moko, kod tedo. Turu kodwa ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos, kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The Voice Africa Season 1 is finally here. Stand a chance of winning $100,000. Registration is now open.
To register, visit www.thevoice.africa. Fill in the registration form. Submit a 1-minute video clip of yourself singing without any instrumentals. You need a valid Airtel line. Registration closes on Sunday, November 20th, 2022. Music, your passion. Africa, your stage. Connected by Airtel, the most affordable network. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French League 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. I have every intention to ensure that our Kenya Revenue Authority and all of us work together so that we can raise sufficient revenues through our taxes. Jatend piny William Ruto ramoni osuru kod kungo e yore mabiro tego jo Kenya kod midhiero mar gopi. Mkora ambaye anafikiria atatembea na kisu huko nje, anadunga mwananchi na kisu kwa kisu. Mkora ako na bunduki, utafanya mwananchi mtukufu aumie. That will not happen. Jafeth Koome osingo kedo kod njore mamedore pacho ka kochako tich ayanga kawuono. Ne wawacho ni nyaka wane kaka rech manie ipi lupo yo maber, to rech bende nyaka waket ang'owa, waket fish processing plants. Piny owacho medo chwalo kony mar chiemo e gwenge ka jokanyo bende siro chenro mar chiemo e skunde. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Dhiambo Koga wang'iyo tuo mar pressure kuom mine mapek. Osewuotho kodwa okang' kokang' kaka ng'ama miyo nyalo bedo kod ngima maber maonge kod tuo mar pressure nyaka okonyre, kod kaka tuo mar pressure nyalo donjo kidienje mopogore opogore e diere mopekni. Daktari, ne wang'iyo kacha seche ma ng'ama miyo moro nosedhi e clinic, moro dhige clinic, onyise ni nitiere kod tuo mar pressure. Tuoche mag pressure, yedhe mag pressure samoro rumoga, to seche morumo ne ng'ato moro entiere kod mabor gi laktache. Owacho ni we adhi anyewa yath pressure ma pile pile kata ma jago no mauso yath nyalo miye. Wang'iye ne hinyruok ma nyalo magima kama anyalo kelo ne ng'ama miyo kachiel kod nyathi. Koro joma miyo mapek adwa ni mondo akwonga wach ne gini onego beni indiko ni yath gi laktar nikech ok yedhe te minyalo tiyogo sami pek no. Ginyalo kelo hinyruok moro ir nyathi kata ging'olo nyathi. Koro nitie yedhe matin ma oyienwa ni mondo watigo sama ng'ama miyo pek. Koro seche moko kidhi e duka kata od yath to onge daktari kanyo molonye tuoche mag mine mapek, to nyalo miyi yath ma nyalo hinyo nyathi, to seche moko inokonyi to nyathi ohinyo kata ong'olo nyathi. Koro ing'eni mano ok ber. Emomiyo wawachoga ni onego bed ni dhi e clinic mar joma mine mapek nikech kanyo nitie lakteche matiyo kanyo gin jomolony ir weche mag ng'ama miyo mapek. Koro yedhe mwatiyogo mag pressure joma mine mapek gitin, gin 4 kende. Koro kidhi ir daktari mong'eyo to biro ndiko ni
yath mowinjore kodi. Ma en gima ng'ama miyo kik tim no dhi od yath no nyiew yath kende nyako dhir laktache mang'i kaka konyi ema bro ndikone. Seche ma ng'ato pek entiere kod pressure mar mine ma pek ni osebedo komuonyo yath kendo osebedo koluwo gigo duto te miwacho Dr. Adhiambo, otemo chiemo maber, otemo jako dendi, otemo modho pi mondo mi ngimane obed maber. Waduok risks piny ma kata hinyruok manyalo biro kotenore kod tuo mar pressure mar joma mine. Ere kaka onyalo timo dakika mogik mondo mi okonyre maber nikech complication be thoro ga bedo seche ma ng'ama miyo konyore kane. Delivery kar konyruok ka ane mine mantiere kod kidieny mar pressure. Koro mine manigi tuo mar pressure nitie ndalo moketnegi ma koro onego benegi nyuol gin ok gikalga ok waritga nyaka ndalo mogik. Nikech ang'o? Nikech pressure no nitie sama koro nyathi osebedo motegno to ka trimester medore to pressure tuo mar pressure no be medore. Koro ok wadwa ni mondo chandruok obedi to nyathi osebedo motegno. Koro mondo mi wakony ng'ama miyo ni inyuole chon mondo koro wagol wach tuo mar pressure no kikiny ng'ama miyo ni. Mano tuo mar preeclampsia gi eclampsia ma asewacho ni pressure no eno ketho fuonde del chakre obongo nyaka dundo nyaka nyarogno. Koro ok wadwaga ni mondo obudh ahinya mondo ochak ketho gik moko. Koro kichopo jumbe 37 to nego beni ber ki ikonyori ti inyuol. Mano daktari sami dhi e clinic no obro pango kode. Koro kaito tuo mar pressure gi ma koro wawach ni ng'ama miyo ne nigi tuo mar pressure chon to okonego beno okadho jumbe 40. Kamano. Koro nitie kidienje mopogore mwasewacho mag tuo mar pressure mar ng'ama miyo mapek nitie ndalo monego beni okonyorego ma daktari bro pimo ni upango kode. Koro yo mar konyruok be seche moko luore gi tuo mar pressure ma in go. Kwa neno ka koro pressure no dwa medore mang'eny makelo chandruok to seche moko wadwa ni mondi ikonyri mapiyo. Tinyalo bedo ni daktari ng'isi ni mondo teri e pala mondo koro otimni CS mondo koro ikonyri mapiyo. To seche moko ng'eni tuo mar pressure ni be osehinyo nyathi makoro nyathi ok nyadhie yo ma kawaida mar muoch cha. Muoch nyalo hinye to daktari bro ng'isi ni mondo idhie e pala. To nitie moko be isechopo ndalo makoro nego beni inyuole to much poko kai. Koro nitie yath ma daktari nyalo mi mondo kel mujno mondo mi ikonyri mondo inyuol. Wacho kacha ni samoro nyathi osehinyore nikech tuo mar pressure. Hinyruok mage ma nyathi nyalo bedo godo kotenore kod tuo mar pressure mar min gi? Seche moko ng'eni koro ka remo ringo matek ketho be leche mag nyathi gi fuonde mag nyathi. Koro iyudo ka adundo mar nyathi ok nya gweche yo makare mondo mi orit muojno. Nikech ng'eni sama muoch kai en gima koro odiyo to weyo. Koro sama odiyo nyathino ng'ino nya diyo wiye ma koro muya ok chopi ma nyathino ok nya nyuol kangima. Koro mano ok wadwaga ni mondo ochop kanyo kendo kochopo kanyo sama koro waneno ka adundo mar nyathi okotegno to nyuol mar palano e maber nikech mano ok biketo nyathi yo mar chandruok igole mayom. To seche mogol nyathi samoro kapok ochopo jumbe ma onego chopi osechopo jumbe kata 37 kaka ni wacho cha okonyuole e yo ma pile onyuole kokale yor pala. Nyathi dirite na ng'o mondo mi ngimane obed maber? Emiketo ga nasari gine ma irito giga to seche mokete nasari ngimane fuoni ne icheko kabe ponono ni pressure seketho bende nyalo losi. Nyithindo minyuolo kapok gichopo kapok gibedo motegno to nitie samonyuol gi no nitie moko ma yani pok gibedo motegno moloyo iluongo ni very premature. Mago to nyaka dhi e nasari. Nyaka gidhi e nasari ma daktari man nyithindo ng'igi nitie masinde kata incubator miketo gie machalo gi ich mondo gibed motegno mondo gidong maber kaka nonego bedi kapok gichopo ndalogi. To nitie nyithindo ma inyuolo kapok gitegno to seche moko ratil ok nodong mang'eny
ok nodong' mang'eny. Wach nonyuole gi jumbe 36 kadhi mbele. To en nyathi ma onyuol kapok sane ochopo to otegno moloyo moko mago seche moko ok bitere incubator kata nursery. Mane nyalo mana puonj ng'ama miyo ni kaka ubro rito nyathino, okete dende, okete e piem mondo nyathino winj liet, kaeto nitie kaka imiye chak seche ma onego bed ni imiye chak, kaeto nitie be madini mibro miye gi daktari mar nyithindo no mabro miyo mondo otegno kaka ng'amane nie ich motegno maber nyaka ndalone mano nego nyuole. Kapok watiko nitiere kidieny moro ma niwacho ni bibro kete e kidieny achiel mar pressure mar joma mine ten mabiro stoka ng'ama miyo osenyuol bang' jumbe ni wacha auchiel bang' jumbe auchiel wamule mabende matin nikech wayudo ka thothne kaka mag pressure mag mine mapek gi miyo pek dende olokore, remo ringo matek e dende, wawinjo ni mano nyalo miyo pressure biro. Osenyuol jumbe osedhi auchiel, ang'a timore kama omiyo en bende nitiere kod pressure mwanyalo wacho ni pressure mar joma mine mapek. Koro joma miyo mapek te ka gise konyore to kawo ga jumbe auchiel mondo mi del oduogi kuma ne nitie. Koro ka in gi tuo mar pressure, seche moko in gi tuo no kapok ikonyori, to jumbe auchiel go nyalo bedo ni tuo mar pressure no pod nitie, warito juma mar auchiel no mondo mi imiye kata dweche 1.5 no kata 2 mondo mi odog chien. Koro ok wawach ni minete mapek manigi tuo mar pressure ni kagise konyore ni ito yathi weyo, daktari bro ng'iyo ka pressure no pod ni malo to ibro dhi mbele gi yath nyaka koro jumbe auchiel go. Kochopo jumbe auchiel to pod pressure no ni malo, koro en pressure moro mar joma moko ge iluongo ni chronic hypertension. To ka en tuo mar pressure mar adiera mar joma pek to kisechopo jumbe auchiel to iyudo korumo. To joma dhiga maber kisekonyori ni tineno ka pressure lor piny kendo koro bedo kare. Ma joma mine monge ga gi pressure seche ma ipek kata pressure ni obiro iritori arita kaka ne wawacho cha mondo mi ikonyri tok jumbe auchiel onego beni koro osedok kamano. Bende en gima inyalo geng', iwacho cha ni anto ok adwa mako ich to kadwa ni mondo mi abed gi tuo mar pressure ni nikech complications mane wacho ni pod wiya omoko kocha nikech onyalo biro kod chandruoge mang'eny seche monyalo kelo ni stroke en chandruok maduong' mapok nodwaro yudi. Seche monyalo kelo ng'ol ne nyathi mantiere ich, mano en chandruok maduong'. Seche monyalo kelo ni inowuon fuoni mag dendi okethi, en chandruok maduong'. Kamano geng'o tinyalo geng'e kaka wasewacho mang'eny kuom chiemo gi rieyo fuonde. Kaeto nitie jok ma koro nigi pressure chakre chon kapok gibedo mapek, nitie yedhe mimiyo giga mondo mi ogeng' gi mondo pressure ni kik medre. Koro kidhi e clinic kata kisemako ich ni trimester mokwongo no kidhi e clinic to daktari bro ng'iyo to nitie yedhe 2 mobro miyi mondo mi ogeng' pressure no kik medre. Koro bro geng'o chandruok ge. To geng'o maduong' mane ng'ato ok dwa yudo tuo mar pressure no to en mana kakidak. Kamano. Erokamano Nyasa. Moro wabro ng'iyo ane ni to exercises mage ma ng'ama miyo mapek nyalo timo mondo mi ogeng'ne tuo mar pressure e diere mopek kod kama onyalo gige kod orako mag rieyo del gi kik dhi ahinya manyalo kelo ni chandruok, mago bende wabro ng'iyo. Wach mogik madiher mondo mi wegodo mine kata jogo mantiere kod jogo mapek to moro ntiere kod tuo mar pressure mag joma mine mapek. Kaka wasebedo kwa wacho pile, ji ok onego bed maluor. Kata ka in gi tuo mar pressure, tinyalo mako ich to wanyalo konyo mondo mi ibed gi ijno minyuol nyathi maber ma in be ngimani pod warito maber. To gima koro negi ng'i en ni dhi e clinic tineno daktar. Mane mabro konyi moloyo. Dhi e clinic tineno daktari. Seche ma ng'ato dhi e clinic onego bed ni ochake karang'o? Sami gamo remo onego bed ni chako clinic. Kata kitimo pim moyud ni in gi ich to onego bed ni chako clinic gi sano. Amor mar bedo kodi kendo amor ga mar go kodi mbaka nikech yawo pacho malach kotenore kod tuoche mang'eny. Kapo ni ng'ato dwa tudore kodi yudi kanye Dr. Adhiambo Koga? Sani tiyuda osiptal mar Mbagathi. Ointere Mbagathi? Maka ng'ato dwari ko biro kanyo to bo yudi. Kar ka joma mine mapek. Kamano. Erokamano ahinya. Ok mine mapek, osiptand mine.
koso ntiere kar mine mapek ntiere mine nitie kar joma mine mapek to nitie kar mine makoro ok pek to watiyo kuonde go te koro tuoche mag joma mine te wathiedho erokamano amor kendo ka chieng' moro aluongi tagino ni bobiro wagoye mbaka e chenro mar penj laktar erokamano ahinya penj laktar mano ne Dr. Diambo Koga anta wacho niya kika seche mipekno korka idwani mondo mi ibed mus ni onge gimitimo okirie dendi seche ma ipekno ni kokidwa ni cham gik mochiel gik ma inyalo bedo ni milimili e dhogi gigo kelo ni chandruok ka ber to tim gigo minyalo timo rie dendi kendo jak dendi cham alode kaachiel kod olembe modh pi mang'eny to ine wuon ibro bedo kod ngima maber kendo kibedo kod pressure mag mine mapek to kata ka entiere tinyalo gaye mapiyo piyo nyaka kendo odiechieng' machielo kabokelo ni penj laktar kaka le Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno.